Nwaneno ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en bende noseyo jogo miluongo ni developers ni gin githo athoa gedo aoyaye. Onego bed ni ing'iyo ang'o ahinya ahinya ka ng'ato pok ogedo kumoro amora mar mondo mi kik wane ng'ikruok ma kama? Onego bed ni ichane e yo machalo Ero, nade? Dong ing'e ni sirikal nitie gi gima waluongo ni development control. To kendo gwenge gi duto te nitie plans kaka onego bed ni gero gi. Kwachako gi kama onego bed ni ng'ato gere ot kata ng'ato gere gorofa. Wan gi chike mawacho ni ok onego bed ni gero igedo e puothino duto te. Nikech nyaka bedie kama pi nyalo donje, nyaka bedie kama kata yore kwa kiboket bang'e to kama yorego nyalo luwo. Tiyudo ka jo Kenya dhi City Hall to gigolo asoya kuro. Ka gigolo asoya, kane onego bed ni ot kawo kata 30%, tiyudo ni ot opong'o plot duto te ma kata kama pi dhiye onge, kata kama nyithindo tuge onge. Bas kwang'iyo kama waluongo ni neighborhood, gwenge, king'i gwenge gi gibende kaka ochan gi, onego bed ni nitie lope moko miweyo aweya ma gin lope moluongo ni parks, gin lope ma nyithindo nyalo tuge, gin lope ma kata ng'ato nyalo gero e skul. Tiyudo ka lope gi duto, sama developers ma Rigathi Gachagua ne wacho go obiro kanyo to developers ok we nafas kata matin mag gigo. Koro iyudo ni king'iyo gwenge gi duto, oger gi agera, oger gi agera ma kiwuok e ot to in e ndara, kiwuok e ndara to in e pavement ma kamiyudie nafas ma pi nyalo donjo go piny e bwo lowo.